wach mar JSS mabende giwuoyo wach miluongo ni statutory deductions kaka omenda puonj kitero e agulni mopogore ma oting'o agulu mar pensions mano moko bende unuwacho mar kamagi duto un gadier ni osach jopuonj wacho ni nutimo nonro wacho ni mar ariyo weche mag JSS nowacho ni udwa kedo godo ahinya kendo udwa biro uparo ni mar timo sani kuriworu gi kopet mondo duondu ojiwre kamoro achiel. Mokwongo wacho ni wan gimiluongo ni labor to labor nigi chike matayo labor. Kanyocha waketo demands mane waketo gin abich. Yes, dakika ariyo kama kwati. Employment of JST 46,000 and watch medical scheme to one gi watch promotion 130,000 teachers a beach wadwa wange okwano wacho ni there are more than 20 to demands gi kane waketo kodgi demands biden waketo gi to asilero maber ni gin nitie kaka gineno nikech gin gi National Governing Council margi to wan gi National Executive Council marwa to kwang'iyo gigi kaka osetimore ebanomiya nyisi ni wan kwadhi to watimo nonro. Third party deduction ok en gima koro anyalo wacho ni pod wanyalo luwo nikech third party deduction to wang'eyo ni osedonjo. Okay. Wang'eyo to bende anyisi maber ni kiny wach medical scheme kiny wan gi bura man gi barua nikech an be abede bura no kiny wan gi bura TSC those are contractual minutes mondo wawach ni wechegi ok nyal timgi kaka gintie nikech pesa mar medical allowance en pes japuonj ok en pes sirikal. Okay. Onego beno tiyo. Koro weche mag employment JSS nasewacho ni mano promise mane sirikal oketo be ilero maber ni Mbadi nowacho ni pesa no onge to duogo wacho ni pesa no nitie. Gimonego wadhir sani ni pesa no ti mondo oti godo mondo jopuonj go timang'o ondik tich nikech promise mano omigi ni jopuonj gi dhi ndiko tich chakre dwe mar 7 e koro wane ni kaka jonan mondo walu ni gik mageti kwa bedo pay ni awacho ni payslip oklor payslip kaka wange tarik makawuon jopuonj nyocha osebedo ne gisewacho ni white smoke giyudo gineno ka pesa donjo kendo gikwano bengi ma pesa otimang'o odonje kawuono pok giyudo pesa nyaka kawuono to gimomiyo pok giyudo pesa nyaka kawuono en ni payslip cha nowe thu to kwa winjore to pesa choket with arrears. Gini ok kete kogno sani nikech gini ne waseketo kogno iga mokalo. NCBA matiyo nyaka giko iga mabiro.